ni ober uchumi ma pacho ka kendo neno ni adieri pesa chopo e lwet jowa e yo madwarore. Achiel kuom singo nen mano mar bero, iwacho ni ceiling, strengthening ceiling marwa ma pacho ka ni to bed nade. Jatend piny ne aone thuolo duto dola gi ceiling no obedo marach ahinya. Nochopo kata $1 ne siling 129, 28 kanye kama obedo nyaka nyoro nyocha ka kana ngo timre moidho 30 sani 130 kod 4 kama entiere. Jatend piny Kenya kata morange kar kanyo kiwacho ni siling ni komi teko uchumi marwa nyalo bedo kamoro makare bende ka entiere kar ka. Oscar akane kirange gi gero GDP marwa mar piny. Gero GDP marwa mar Kenya and the only way manyalo gero GDP be onge gik mang'eny mana ka nyisi ni duoko nengo mar ngima piny, just reduce the price of energy. Niko duoko nengo mar sitima, nengo mar mafuta piny, to wadhi duoko nengo mar ngima piny. GDP marwa gero nade? Igero ni wan kod uwezo mar uso mwandu mwalose Kenya ka oko mar Kenya moloyo mawanyiewo. To ka wabet gimiluongo ni consumer economy, ni wan mawakawo ng'eny moingo mawauso, to mano GDP marwa dhi piny, to nyaka nengo mar pesa bende dok piny. Koro mano the price of the dollar becomes so high because why import more than why export. To gima timore Kenya ka niso ma osebedo ni nengo mar ngima ne piny to production onge. Gima osekonyo serikal for the last 3 years kata kiwacho manyocha un kod nyun kod jatelo mar treasury. Nyasaye apano osekelo koth mang'eny. Mano is the only thing mosekonyo for the latest time. To kata koth bed kata mang'eny to jok yud fertilizer, to jok yud jokod uwezo mar nyiewo seeds kande to ok nyalre. Iyudo ka gik motego Kenya kae mang'eny kata mana chiemo michamo Kenya ka pod wuok e pinje maoko nyaka pinje ma close to us. Tong wuok mang'eny Uganda. Koro iyudo ka tong ma ja Kenya produce ok onyal compete gi price mar tong ma ja Uganda produce mokelo Kenya ka. Gimoko kaka koro kata waru kata kitungu kata nyanya kata mitiyogo Nairobi ka iyudo ka ng'eny giwuok Tanzania. Means ni ng'ama timo production Kenya ka pesa motiyogo mondo o produce chande ni malo mondo ang no usi gicha ok nyal compete gi pesa ma ja Tanzania otiyogo mokelo nyanya no to gitiyo gi transport ko wuok Tanzania bochop Kenya ka markiti ka otiyo gi trailer to pod nyanya mare yudo ka simo ko nyalo nyanya chiel siling 5 to nyanya ma wuok Kenya ka pod wuok siling 10 because of the cost of production. Koro gik moko te pod wadok mana e nengo mar ngima. Chiemo kaka koro gweno minno ka koro chamo town Nairobi kaigi moko wa mana Egypt kaka KFC kan ma kaparo ni amana Europe akiani gi akure nikech gicha kata wuog mana kucha bachop ka pod nengo mar ngima ni malo pod ok nya compete. Abo mi kata another example. One mana kod one production farm mar Kongo Kenya kamiluongo ni Kenya Breweries. Kenya Breweries no gin kod only one plant factory magitimo chone gin kod Kisumu gi Nairobi ka gikwende moko wagone gi loro te koro gimna kod Nairobi ka kamiluongo Ruaraka. To kidhiro Ruaraka kanyo tibro yudo ka gik magiuso ko uso gimoro kata mana siling 300 to kidhi Busia across the border to the same thing we see made ka koche uso siling 150. Koro how comes ni bang'ani kose bedo gi transport botere nyaka kacha basa de kalma kata bedo chame de duka cha bedo chame beche poten siling 150 compared to beche minyiewe go e Kenya siling 300 Kenya kamelose to mna ni keche the government is taking too much, the cost of production is also very high. Koro iyudo ka tax be bedo mang'eny ma by the time me no kata ka koro wach rowero yawo gi ohala. For example empowerment midwa tim empowerment asa no ka jomoko chiwo moko siling 5,500 moko siling 2,000 kuonde moko ji yude siling 300. Koro kosekole kamano bi miye joka only licensing gig ma serikal dwaro e pesa ni mondo chako ohala e ma dhi chamo pesa no mok dhi romo. Koro it becomes a useless project at the end of the day. Koro kata gik ma wacho wan need gimulungo radical wang'e nwa ngiso jotendwa diera ing'e ni problem mosebedo go ni economy kosebedo kwa work very well
to wasebedo ka wagoyo siasa maber kabisa. I think the UDA and the administration mwango if you ask me out of 10 in politics, to 9 out of 10. To kagi kone ni dongruok gi siasa ok dipogi. Jo siasa nogo man gi telo mar piny. Achiel kuom gi kawuono giloso e od bura to jo od bura de pamo. Yes. Donc jo od bura de pamo nikech problem mantiere. I think ni bende king'iyo MCA masibisto poko biro kae to aparo ni MCS mawang' nigi. The number of them madhi duogo dibedo very minimum. MPs be the same. Nikech gidenyo. Pamo mipamo ni ok pam ni pamo ni gik moko beyo. Ipamo nikech denyo ntiere. To nengo mar ngima affect gi be. Because kati bed MP ng'en chon ne nyalo dhi weekend, nyalo dhi dala to gibet dala for the weekend. Tinde mano onge MP dak dhi dala. Nikech ang'o okonya bet no chopo dala ko onge siling 1,300. Because ko chopo ni ito wado seringa round to gikech kayo. Koro endenyo mat apiny to endenyo machopo nyaka It is all over. The problem mantiere ni capitalism ma en our means of production matiyo sani. Tiyo gimilugo ni trickle down effect. To gini ok trickle down. Bottom up mane chande otamore okwamo kamoro. Unfortunately ntie 1% moko. Percentage jadi atamala di achiel man malo kucha. Makobu yudo machiegni kode to yude. Emo mino ka ndalo manene Gen Z strike ma Gen Z revision ne biro chande. Ne ntiere gimoro mane wacho ntiere jomoko man malo kacha ma tugo nyaka gi pesa chal maka gi ng'oke tinde wan ke chigini gi pesa mang'eny ahinya. Mane Gen Z no wacho ni gino ok ber. Ntiere odhi mbele kata sani. Kata mna jowa mancho join serikal, most of them ni dipenjo kata mana waziri mantiere. Ni unfortunately of late ok gitigi mitoka. Gitiyo gi helicopters. Kidhis timoke liel kama jo sentire magete. No ka ng'ato dum malo most of the time gin helicopter. Because all of a sudden ng'ato becomes a billionaire. But 99% man piny kacha to okwamo kendo moko. Emomiyo kata uso wach ma osebedo ki uso siasa wach ma broad base. It has become difficult to sell. Nango thurwa nango nikech joka ok file nikech 99% mag jo thurwa ok winj impact mare kendo pesa be oge mfukgi nikech nengo mar ngima pod dhi malo tingiso gini wabede serikal watimo to gi feel ni awa ang'o mamono ka kusichipo kamucho peno. Reduce the cost of living. Reduce the cost of electricity, CS1I. Reduce the cost of fuel, CS1I. You are in charge of that. Katamna mbadi kama intiere radical, intiere protection measures mitimoga. You know, social protection. Social protection, UN, kamuchupuka makorongi mabedo matek. Ichi yako chiwo gimilongo ni give direct. Ni imiuji to cover kama gintiere, to cover the messes magintiere. Mondo gibedi ni ginyalo chulo school fees, ginyalo chiemo to kama wacho peno ken kata koro school fees aini. Wach ma Lois wacho matin ma ntiere kaini. Nyocho orna message moro ntiere gweng moro miluongo ni Nyang'oma Nyakunguru village. Mantiere ka miluongo ni Masogo Moroni constituency in Kisumu County. Kae last week nita giko ji adek. In the same village, suicide. Nyathima jegni 15 commit suicide. To jogo ngisan oske ni wacho nengo mar ngima to koro nyathima jegni bich end of film. Ngisan indirectly. In case parents ok nyal moko provide midware school. To mano sti moko tame. Kijana moro bendo commit suicide akiana gilara ke wach mar boda or something like that. Moro tuntiere mabende the same one village ni. Eno setemo didi. The rio to be rescued. Korina no ka kaka one suicide cases mang'eny. That means psychologically our people are not okay. To momi jo wako ni sawa any ceiling 1,000 cannot buy. Niki diko de supermarket tibiro ge uru bag moro manus chande masling aparcha mabego kwan pesa kibido M-Pesa sani M-Pesa ticha ko ore to M-Pesa tindio lo siling abira ke siling prade kata mna the transaction cost is extremely so high. Kuri poka pesa rumo ni M-Pesa ka mangato sitemokelo siling 1,000 to kede ne itingen simbi magore en ni Oscar yawa kwamo kamoro orna mia dhi town to kawuono jwa kalio tamre orna 150 kicha ko ore kamano tipoka kendo pesa ni orumo ye kanyo nikech nengo mar ngima kapo no kwanyal yudo serikal ber broad based government
obeyed any type of thing, obeyed William Ruto's government that cannot address the cost of living to pod one called shida. Ero kama na inya. Lois, iwacho ni our people are not okay.